Machiegni maloyo mieche mier 700 mawuok e sub-counties mar Rongai, Kuresoi North kod Kuresoi South e kaunti ma Nakuru otur kod sitima kokalo e chenro mar Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Koloso e kinde yango chenrono, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi owacho ni nyaka sani 70% mag mier osetudi kod sitima kendo ging'iyo mar chopo 100% kachop higa 2030. Jodak mag gwengegi orwako chenrono ka giwacho ni dhi konyo e jiwo weche mag somo, ohala kod duoko chien weche mag njore. Tunasign MOU na county governments kwa ile tunaita matching fund, a shilling for a shilling, so that we can get more money to do more projects. Tunafanya pia matching funds na members of parliament ili pia watupatie a shilling for a shilling, ndio tuweze kufanya project nyingi kabisa. Ndio wakati serikali kuu inatoa pesa ya projects, tunasaidiana pia na wabunge wenu ili kufanya project. As we speak, the average connectivity is 75%. But that doesn't mean that it is 75% across board. And therefore, you find in some places, it is still as low as less than 10%. And that's why we are committed as a ministry and through EREC to ensure that we upscale the rural electrification to reach as many households as possible. As a matter of fact, we want that by the year 2030, every single household would have been connected to electricity. And that is the commitment that His Excellency the President, Dr. William Ruto, has made to Kenyans. And it is our duty as a ministry to support him, to assist him in ensuring that that commitment is delivered upon. Mana kamano wadwani mondo wakaw yweyo machielo to kapok adhi kanyo an gi ote moko ka maneno ka osedonjona kaeri mag jogo eko maluwowa. Yvonne kawuok Nyatike owacho na neno chenro mar migago mos gi chi owadwa min Babu Ramogi mit ahinya, omora nikech mano e career-na in future. Erokamano ahinya. Mai Michelle Ramogi ler waneni ka wan gi dawa Silibia kaeto